Korka kori, Eric Odera. Penjo maber. Hustler Fund kano kel nintiere expectations mang'eny. Performance kiwacho kaka nyaka sani wacho ne ji milion 26 nitiere e Hustler Fund ni, kendo sirikal wacho ne gise disburse around 72 billion mosedhi e Hustler Fund ni. Hustler Fund ni kane ikele to ne owinjo bed no create gimiluongo ni micro jobs. No owinjo bed ni o target ji matindo tindo mane a lower of the pyramid, lower the bottom, mondo megi kaw pesa ni mondo gitigo. To kaka jasero jaindi wacho, implementation kaka no kele ne okokele maber nikech no kele gi political mindset, kasto no kele ka okopuonj ji. Koro ji mang'eny no kawe to mana kaka gethiano ni wana kawe to pok aduoke be gima osetim maonge. Gima nowinjo gitim en ni nowinjo bed ni gikawe with a view to boost production. Tiende ni kani ine gi garage ni moro iuso spare parts to ni ikawo details ni tipuonji ni to gigri ni ber kabisa to ipani kwa mi boost capital ni ipani nyalo dhi maber. Mano with that view kadwa kawo statistics go kaito wapuonjo ji ma already were in some business mano do boost production. Aparo ni mano e view mane gi miss. Koro Hustler Fund has not met its target. Okose chopo kama no owinjo bed ni ochope. Okose okelo impact mora. Ji mnokawe mang'eny are having more of problems nikech giwacho ni they are defaulters, you know, gin gi issues mag losses. The fund itself is incurring losses. Koro the Hustler Fund itself okose bedo maber. Sirikal kendo ne nitiere gi other programs machalo kaka affordable housing, manege target ni mondo gikel around 1,000 units in 5 years. Mano tiende ni gi create 200,000 units every year. Mano nyalo konyo nikech gimane odhi konyo we ni cost mar rent moingo ji mang'eny in the long run mano nyalo bedo gi impact. To again magete pod nigi a lot of issues nikech the public still podo view with a lot of skepticism. Magete mondo megi achieve magi ntiere gik manyaka gitim. Aparo ni gima pach jopiny ma wawinjogi en ni ji mang'eny pod ni matek. Ji mang'eny ni matek, ji mang'eny ok nyal chiemo maber, ji mang'eny ok nyal puonjo nyithindgi, ji mang'eny ok nyal yudo ngima maber. Tiende ni ngima pod ohingo ji mang'eny. Mane gima sirikal owinjo bed ni winjo kabisa mondo megi kony. Fuel manager Kisicha wacho nigi a lot of impact. Jahindi osetemo wacho gima kimiyo fuel dhi mamalo. Achiel kuomgi weche mag global ang'ogo to gi tax mowacho ni adier kopo ni wanyalo bedo gi program maber mar golo taxes e weche wa mag fuel gi to nyalo kelo a ripple effect nikech fuel okiti kode gi jo boda kende, ok en transport kende kata e household to kata production nikech kipuro kata kitinga nyaka ikaw fuel. To sama fuel osedhi malo mondo ipur kata an acre of land itiyo gi a lot of money. Makata sani jok mapuro iyudo ka sani koro bei omedre kabisa. Makoro kaka ipur acres manage kata chunyi gombo nyaka koro dok piny. Koro fuel owinjo bed ni sirikal ng'iyo maber kabisa kopo ni gidwaro cost impact cost mar living. Adwa na kaw yo moro madundo nyakwa Ramogi kata kamano kapok wakaw yo maduna soma ne moko kuom